Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo sani mondo wawuo e wachne. Nyinga gin Bishop Samuel Maruch Ogola, aja Asembo Kanyakala. Adwa ni mondo wasom kodi e Muma mar Isaya 54 matindo ang'wen. Wacho niya, kik ibed maluor kata kik chunyi nyosre, nikech ok niyud wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane iyudo kapod itin, kendo ok inichak ipar chandruok mane ineno kane idong' chi liel. Adwa nawuo kanyo matin. Isaya wuoyo kod Israel ka gisea e piny Babulon ma giduogo, koro gidak kanyo. Kinde mane Israel omaki modhi e piny Babulon, nochalo kaka dhako mowe chwore. Nikech ing'eyo ni Israel en chi Nyasaye. Sama nowuok modhi e piny Babulon, nochalo gi dhako moringo oweyo chwore kata dhako modong' chi liel. Nochalo gima ong'anyo owe chwore. Muma wacho ni ne obedo maluor kabisa kendo ne en kod chandruok gi wichkuot mang'eny kaka nonyalo dok ir chwore ma noweyo. To Isaya kobiro kod wach majiwowa kata majiwogi to okonigi ni kik ubed maluor kata kik chunyu nyosore. Nyasaye kata iseringo ire to pod nyalo biro wuoyo. Kendo wacho ni nikech ok nuyud wich kuot mane uyudo kapod utin, kendo wiu biro wil gi chandruogego. Kanye ma awinjo ka chunya neno kar odude mondo awuoye. Nitie chandruok didek ma ng'ato nyalo donje. Achiel chandruok nyalo bedo ma inie mikelo kendi. Idhi itimo tim kiragi ma in be michung'ie kata otieno kinindo to pachi dhi ni ah ng'ane to kiny atimone ma. En gima in iwuon eming'ade bura ni ng'ane to kiny atimone ma. Mano richo midonje kata tim midonje kendi ma ng'ato ok otimoni. Tim mar ariyo en ma ng'ato emomiyo idonje ok in be ema nidwaro. Idhiye ka gima idhi tego ng'ato ma gore gi wadgi. Adiera gima idhi timono ber. Kata jomobiro be puoyi ni a itimo maber ithego ji ariyogo. Jogo do onegore. Te igoch midhiye ka gima ithegono. Emirade gi pala titho gi kanyo. Adiera ok in emidwaro thogno. Jal ma dhi thego ema okelonigo. Matiende ni en chandruok ma ng'at machielo ema nyalo kelonigo ka iti onge paro marach kuome. Koro ka nitie chandruok mar adek machal ka gima on, ogole kuom ng'ato to dire iri, iwuotho kode to en mari, oselose mobedo mari to ka en mari, en mar ng'ama chielo. Adwa nawuoye gima Israel notimo. Nodonjo e chandruok kende owuon. Kokawo nyiseche mag libamba mopa to moko to chwe to keto molamo to Nyasaye nokwerogi ni kik utim mano. An Jehova ma janyiego. Chik mokwongo gi mar ariyo dagi gima wuoyeno. Mokwongo wacho ni an men kenda ma mondo ulama, kik ulam ng'at machielo kata gima chielo. Chik mar ariyo to wacho ni gima ochwe kata molosi manie pinyni kata manie bwo pi piny, kik ukulre mulam. Kutimo kamano to an Jehova anachul kuor ni kothu nyaka tieng' mar ang'wen. Nyasaye wuoye mano. To jo-Israel wigi nowil. Eh? Nego wil ma gidonjo e nyiseche moko ma gichako lamo nyiseche ma mondegi obirogo. Gichako lamo nyiseche mag lojo libamba. Samoro nitie ma Nyasaye ne nyalo ling', to sama ne Nyasaye oling' to jogi ne neno ka gima Nyasachgi koro ok ti. Ne giringo gidok e nyiseche mag libamba to ema gikawo giduogo go gichako lame go. To ok mae momiyo koro nochuno Nyasaye okel gima chalo kum. Kum mane okelo ni joge wuon, joka Jakobo dhoudi 12, ne en ni nioro piny Babulon. Nyasaye odhi ochwako piny Babulon. Ing'e ni jo-Israel oteri e pinje 3 madongo ka koro wigi tek mondo odhi osandgi kuno, pachgi oyawre. Otergi Babulon mani ing'eyo, otergi Misiri mani ing'eyo. Apako Nyasaye maduong'. We awachni, kane gisedhi kuno ma giyudo ka koro mbele onge to chien onge, gichopo bedo mabus. Joma nyocha chiemo maber, ma nyocha odak safi, ne gidak e ute ma gigero kendgi, gichiemo ka ok gineno rem, kendo ne Nyasaye ono ne kelo nigi chiemo kama ne gintie piny Israel kanyo. Puothe mane gipuro ne chiek, obed ngano ne gikayo mang'eny, ne gilo wasikgi pile, ne gin joma Nyasaye ochwako. E, Nyasaye no kodoko jakori tiloyo to wiche mawil. Nitie joma Nyasaye notimo nigi ng'wono, mamoko ne onge kata nyathi manyalo dhodhe, to Nyasaye okelo nyithindo. Tinde Nyasaye ne moweyo oketo mani joma dhi lemo neno ka gima oketho sechegi, kendo nyalo masiko ni an ok adhi lemo nikech ne ok urawona, to gik mane time wiyi owilgo te. Nitie jomoko ma Nyasaye nokwanyo e pidh yugi ka ji osenyiero, ka ji oseyanyo, ka ji onge go gi geno, to ang' bang'e Nyasaye owuok ne ali e bathe ka ok oneno, to ochopo ting'e malo gi nyithinde te. Lemo noweyo ne jogweng'gi nyaka noyud mwandu. Tinde en ng'ama iwuoyogo kitang', ok donj kuome kirikni. Nitie kaka oneno ji, jolemo mane omiyo oyudo mwandugo, to tinde ochayo. We awachoni, ibiro teri Babulon, ibiro rado gi lweny, ibiro teri e twech kama ionge freedom, ibiro ywak gi dera maduong'. Tapako misinga mar lweny, pako Yesu thuon manyalo. Nitie ji mang'eny ma ruoth nochango kawuok e tuoche mane miyogi wich kuot. Samoro tuo mane goyi piny mar ndulme nong'eyo ni nomoni nyaka kendo nyako miyudo kosewinjo ni gori piny ne ringo maweyi midong' mwasi idong' e dalau. To sama ne irado gi Yesu ka jolemo michayogo okelo chieng'no ema ndulme noweyie midong' ka pachi ler. Ee, lemo ti iweyo ute kwong' ema ti idonjo imethe biya ing'eyo te gi nyingi gi yote ing'e spirit ing'eyo nyaka lika magi kunde mibare gi mitoka. Ruoth oseting'i malo. Ineno jolemo ka joma kwecho, jolemo ka joma sandore. Wiyi owil to wich windno ema nokawo jo-Israel modhi teri e piny Babulon. Ka ok ituogo ir Nyasaye, ibiro teri e piny Babulon, biro neno lweny. Nyasaye kojwang'i, ng'ama diteri ire kendo ka ok en emodwari. Apako misunga mar lweny. Jomoko nitie ma gima nodwaro e kanisa emomiyo obiro lemo. Samoro nodwaro ma nyako mokendo. Odonjo kumier, oling' thi, iwuoro ka en wuoyi maber. Adiera nokwe, kombe nopango moywe, sipikni nopango, wende miwerogi nogamo to tero, neno nochung' motimo moko mag miriambo mag pimo wiji, to kara ne japiny ok owar. Odhi kamano ma ji be onene e ringruok. Okoni kijana ni long'o, ne gitelo ka gima gitude gi nyako moro ma dier arus otimore maduong' ma ji ong'ede kek, ji omadhe soda. Chieng'no ne piny ber. Otieko ndalo matin ka jogi osedak. Kara jal mane okawo nyakoni japiny en odwaro ma nyako. Tinde chiege no kata leme ma ok odwa nobi, to eto nowe lemo chon. Jumapil emorade gi ganyuola, Jumapil no emorade ba gi joma gimethogo chakre 3 mar okinyi nyaka 3 otieno. Nyasaye wiye owilgo. We awach ni biro gore ni andiesa. Ibiro yie ni Nyasaye nitie. Ka ok iringi duogo ir Nyasaye no, biro neno lweny kaka jo-Israel nonene e piny Babulon, duong' kod pak gi loch gi teko gi nyalo odog ni Yesu ja-Nazareth. Donge ing'eyo gimomiyo nidonjo e warruok? Ing'eyo gimomiyo nidonjo e lemo? Miyo nidonjo abara ka ji nene e crusade e nyoluoro e od ng'ato e kanisa Jumapil kata Ngeso kiyalo Yesu. Donge ing'eyo? Tang'o matimi? Iko to ni iweyo. Ere ber miseyudo? Ng'wono ere? Donge koro kiluny moloyo kaka niluny? Donge kichandori? Ato ti dak inindi? Donge ineno jogope mabandhi? Ee, ato nyaka lweny ma nyocha inyalo loyo. Donge otami loyo? Kata sani, Nyasaye mane iweyo midokie kong'ono, donge ineno ka kethoni tich? Osemi warning didi? Ng'ama oweyo Nyasaye ok rad gi ber, orado gi rach. To ng'ama riek tuogo ir Nyasaye. Kijana cha nolal kokawo mwandu wuon gi odhigo e piny mabor. To Muma wacho niya, sama noduogo e pache, nodok dalagi. Owacho ni jowadwa, pinyni, pinyni rach. Achiemo ganguro, to dalawa to ji chamo chiemo mabeyo nyaka jotich ma witie pipa adok ng'ata ema dok ir Nyasaye. Duong' odok ni simba ma dhood Juda. Ng'ate ma dok ir Nyasaye. Osiepna ne higni 15 dalani ne chal nadi? Donge ibe ing'eyo ni ne undiko ma kwath e kor gweng' eka ji nochiemi e dalau kanyo? Donge ibende ing'eyo lweny mane goyi momiyo nyithindi ok odhi sikul odong' moko ipogo to pod intie ngima donge ing'eyo mano to sama ni idonjo e Yesu omako wagogni to omako yawuot dala okelo ng'wono chako neno a to kane ng'wono donjo mineno mitoka gi wang'i mar nyathini minyuolo ineno ot ma piny Ikoni ok aneno. Aweyo. Tindi kelo ni mana kong'o. Emi madhe e bath otanda. Ee, osiepe ma in go moko ose nyaka rwaki e bilo mag thieth mag ajuoke. Donge ineno? Ichayo nyaka jolemo mane oyaloni, mane otweyo mondo dalani one lokruok. Donge ineno? Otami to we awachni, ibiro chalo gi dhako ma chi liel modong' kende ma chwore oseweyo. Nyasachwa ni en e chworwa, to sama oweyi lewni mirwakogo nigombo ok niyudi, mitoka miriembono ok dine gi wang'i. Ng'at moselal to nyocha ni kuom Yesu nyalo duogo ir Yesu ma wach ni Ruoth ajaricho, asekoso, asetamra goni erokamano, itimona gik mok nonego timna, itimona gik ma yuochena ne ok nyal, itimona gik ma nyithiwa ne ok nyal, itimona gik ma wuonwa gi minwa ne ok nyal, itimona gima jogweng'wa ne ok nyal, itimona gima jolembwa ne ok nyal, to iti timona, igolona wich kuot mane ji oseketo kuoma. Igolona achaye mane ji ochaya nyaka ka nyie ka. Miyo nyithindo obedo gi nyingi e gweng'wa ka. Nyasaye, aduogo iri kating'o bada malo. Kiri jwang'a nikech joma ijwang'o ka Nebukadneza chamo lum gi dhoggi. Joma ijwang'o ok winj maber. Apako Yesu. Apako King, apako ja Nazareth, apako jal manitie, apako Mesia. Iwinjri lamo, iwinjri wuoyo kuome gokinyi sani. Ee Yesu no, ondikie Muma niya, kata bed ni iseng'anyo, Nyasaye jiwi kawacho niya, kik ibed maluor, kik ibed maluor, kata kik chunyi nyosore, ni mit oseweyi. Thuolo ber. Kisingi kisungu luongo ni second chance. Ochako miyi sama chielo inyalo dok. Kata nisejwang'ri e lwet nono, nisedong' ka yie onge, idong' ka geno rumo rudhore, nisedok e kwang', nisedok e weche chode mane iyalo, samoro ni jayalo michung'ie mbele ji miwacho ni jochode te dhi e mach, tibed gino noduogo ng'wani gi yandi no kod muma gi sut gi tae. Ee, Nyasaye pod nitie, oja second chance, onyalo ywayi kendo moduoki e yie. Sani awuoyo ang'o? Nyasaye manyalo ywayo ng'ato maduoki kuma ne nitie, kata jachien nosebaro kodi kochimo kodi kuma wich kuotie, kuma onge geno, kuma lal gi tho gi ywagruok gi muodo lak kod dera ema yudore. Piny komine ni wuoyeno, piny norach. Joma nodhiye oduogo ka ywak, joma noriembe mitokni oduogo ka ywak, ka pesa ma nokawo e loan orumo e lwete oduogo ka ywak. Kuma wuoyeno kuno rach, ringi duog ir Yesu ka kama kwe nitie. Joma noyudo Yesu chunygi ngima, kata lwenje biro gin gadiera ni giloyo, nikech jal ma gin go iluongo ni jamadari mar lweny. Onge lweny ma e polo, ma e piny, manie bwo nam, manie thim manyalo loye. Ng'at moduogo ir Yesu kata noselal, Yesu nigi lwete, biro rwake. Apako msinga ma lweny. Nyasacho mwalamo ok mak kuor, ok mak ni ng'ato wach, to hero ng'ama tur to dok ire. Kata osekethore marach, Nyasachwa loso, obiro kuoyi kata ni yiech beyond repair. Nyasachwa biro losi. Apako ja Nazareth, duong' kod pak, loch gi teko dog ni Yesu. Isaya wacho ni jo-Israel mani Babulon, kik uluor, ndalo biro ma wich nowil gi chandruok misekalego. Ndalo biro ma wich nowil gi tuo momiyo isedhi operation ding'wen. Ndalo biro ma wiyi nowil gi dhier momiyo ji ochayi nyaka jomiloyo. Ndalo biro ma dalani nochal kaka yien maduong' mar otiep kama winyo piye to ywe. Ndalo biro ma ok nichak ikwech kendo e miere mikwechego. Ndalo biro manomiyi gik manyien to machon mojogi nogol. Ndalo biro ma inine ka nyingi losore kata nosekethore. Ndalo biro manowacho niya, Anyango nyar Jokokelo otedo sakwa, kata ji oseyanyi ni nochot kamitede onge. Aywayo ni kawuono ndalo biro inibed gi odi gi nyithindo, kata in dhako maonge nyathi, ji oseyanyi ni ketho chiemo iwang'o wuodgi. We ywak, ndalo biro ma Nyasaye nogol wich kuot ma in go no. Apako misinga dichwo kata ionge tich, ot ka ot midhiye kigo lam tineni kaka baden ting' mapek mimiyogi ok itiek e juma iriembi nikech ionge gimikelo. We ywak, ndalo biro ma wi nowil gi tich minene dwarono. Ka koro ibet e ofisi, inine ka Nyasachwa keti e payroll dwe ka dwe, ichimo bank igolo pesa. We ywak, wich kuot misebedogo ei oganda kata nyuola, Nyasachwa wacho niya, obiro gole kata en wich kuot momono ji mani oko donjo e dalani, obiro gole kata gir kiragi moro mar kwero manotimre dalani momiyo nyithindi ma nyingi machuo onge nying kata nyingi kuma odhi e tedo. Wach manotimre dalanino kuongo mbelegi. Kapok gidhi tedo kuno, kochopo to oyudo ka wat ma dalagi cha osekuongo e dalano. We ywak, Nyasachwa wacho niya, ok ininegi kendo, ibiro neno loch, ibiro neno teko, ibiro neno geno, ibiro neno nyalo. Nyasachwa biro ting'i malo kata inie lowo, biro maki gi lwet korachwich, obiro gangi malo miwuogi e dhier malo michal nyang' modhuolore pi. Jomochayi nogoni sarut kawacho ni jowadwa konyango ka waneno ono waneno nyalo kamae Nyasaye to wabe wadonje. Nyasaye mwayalo ni ok chiw wich kuot, ogolo wich kuot. Duong' odog ni simba, duong' odog ni ja-Nazareth, duong' odog ni jal manyalo, duong' odog ni jal manyalo. Mama, samoro wich kuot jachien okelo, otami e ot, ininde e od dei, od dawe mininde, ilaw ninde od nyiekeni, dichuo lal, samoro lal Kericho, samoro lal e dho nam, samoro lal Nairobi, samoro lal Mombasa, idong' ilaw nindo gi nyithindi. Oh, samiero ok eminindie, oketni sa ma kokalo tinindo e dhoot nyaka piny ru. Nyasaye ong'eyo wich kuot mikale to owacho niya, ok nochak obed kendo, biro kelo ot, biro dak e odi, wuon moger. Nyasachwa nigi teko, en kod nyalo, apake nyaka chieng'. Wuoyo ang'o? Isaya wacho ni jo-Israel ni kik ubed maluor, sibuor ma dhood Juda ma nyakwar Jesse osewuok e gono, ochimo jasike tir. Kawuono ni Yesu ja Nazareth dwa golo ayany kod anyiera, oseyanyi go dichuo, adier ionge go, kata liel otimore ionge go, nyathi dhi sikul ionge go, gimichame odi ionge go, adier ionge go, kwalo be ok dikwal, in kare. To Yesu ja Nazareth odong' gi ndalo matin, ok nochak oluongi ni jachan, ok noluongi ni ng'ama odhier. Obiro loko anga, biro neno kwajno, biro neno simba ma dhood Juda, biro neno nyakwar Obed, simba madhako, biro nene kaka okwiny, olaro wasiki, oriembe e lela, otiekogi e lela, odiyogi piny, kendo otiekogi. Yesu ja Nazareth en ka mondo ogol wich kuodi gi chandruok momaki mong'wanino. En ka mondo omiyi nying manyien machon go ji osechayo. Yesu no kama ineno ne intieno ok onego ibedie. Gima ineno itimono ok ema onego itim. Nyasaye olosoni gima ber, oselosoni kar ber, olosoni kar ber. Duoga duoga ire, kata niselal michopi aora ma nam ogeng'oni. Duoga duoga chien. Ondiki e Muma ni ka ng'ato opodho, donge onyalo chung' malo? Ka ng'ato oweyo, donge onyalo duogo e yo? Ka Nyasaye mowacho, ng'ama dipingi kiduogo ire? Chok chirwa, kona dok, lwenje mosegoyagi, aol go, adok ir Yesu, adok ir simba, en ema en gi dwoko. Ajuoga onge dwoko, aonge dwoko, nyameru onge dwoko, wuoru gi mama onge dwoko. Dwoko ni kuom Yesu. Onge penjo ma Yesu kia dwokone. Adwa ni los chir. Iwacho ni kata utama, abiro muomo, abiro chimo Yesu tir. Kawuono ni adok, asefwenyo ni Yesu no emomiyo awinjo ber, to naselal. Aseparo. Aduogo. Apako Yesu no. Jal moyawo bade ni ng'ama oduogo. Dwana lamie gi kodi Nyasaye. In minena no. Ria ria badi kochimo tibe tir. Awinjo ka ng'wono mar Nyasaye ni koda. Adwa nalamie kodi ne ono. Nyasachwa maduong'. Nyasach Israel. Jehova Nisi. Jehova Rafa. Jehova Elohim. Jehova Jire. Nyasach ng'ono. Ineno mama no. Ineno dichuogno. Ineno nyathino. Ineno kijana gi nyako. Ineno dani no. Ineno kwaru no. Opare chunye kowinjo wach kuma nigole duong' to nochal ka gima olal. Nyasaye yie koduogo tirwake kul koduogo tinyien chunye koduogo timiye paro manyien. Nyasachwa ka ng'ato nigi wach ma doketie mbeleni motame ng'ado bura, in ye loyo ng'adne burano matek ma ji osewuoye ni ok nyalore kuomi ka duto nyalore. Apako Yesu no. Parna Bishop Nerea Mbewa kama entie, rie badi kuom nyaka nyikelano, ichung' kode gi lweny manyocha oaye gi kanisa ne ichungo ruodha. Iparna jatich Nyasaye Amos ma wuod Odero ma wuod Odera kanie piny Kabiria. Parna chiega Marcelina Piyo Maroche kanie piny Kabiria kanyo gi nyithinda. Iparna Collins ma wuod Odero Nyasaye kanie piny Kibira. Iparna nya Asembo Wera Nyasaye kayalo injili e piny Kibira kanyo. Nyasachwa maduong' parna JMC Nyasaye ma wuod Kanyamwa kanie piny ng'ando chung'na gi dichuogno kod ode te apako misinga mar lweny chung'na gi lolwe Nyasaye maduong' chung'na gi lolwe TV chung' te nyaka gini kokelo kanie lolwe ka ichung' gi dichuogno isire kod ode Nyasaye maduong' isira Nyasaye isir nyaka kanisa mar the finished work at Calvary kanie piny Kibera kanyo Nyasaye chung' gi jolweny malemo kanyo apako Nyasaye maduong' duong' kod pak gi loch gi teko odogni Nyasaye nikech otimo gik mabeyo iparna nyaka jatichni Nyasaye mulna chuny jatichni miluongo na Diel kanie piny Kibera Nyasaye chung' kod dichuogno ka en e Kibera eru kanyo mule kod ode wapako Nyasaye maduong' aselami Nyasaye manigi nyalo duong' kod pak gi nyalo odogni Yesu ja Nazareth amen awacho niya inyalo dwaro mondo ing'e kuma antie ibi walem awuo kodi e weche moko akonyi e lamo kata in mabor to idwa ni wuo koda simu mondo alam ni Nyasaye mondo akonyi e weche mathagi ma en namba mitiyogo 07 400 87 57 5 achaka nwoyo 07 400 87 57 5 kama kanisa wa nitie en Olympic Kibera nitie kama iluongo ni Olympic e kama mitoka lorie kamoro amora miwuoke to abiro kawi gi namba mamino Nyasaye mondo ogwedhi shalom shalom shalom.